and Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok Makaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamura maramitira ka thuluma kende morwaki chenro ma Duond Onagi kama kuongwago kamano maduonga enya ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momi wakindi machalo koda kamandi mondo mechakwa ruma na kaka pile wakelo ni kacha jotelo mopogore kosechopo kaja sang'wen ka wago mbaka kendo ka ginyiso ni to piny ochomo kanya chutho noto ewi wechego mag siasa. Ka ukinye makawuono wan kende ka achiel koda wendo mabende wan godo odiochieng' makawuono kinye masane miluongo ni moluor mheshimiwa Garmana Honorable Tom Nyaoke ma en kacha MCA man North Nyakach Ward wadhigo kode mbaka kunyo sento chalo nade dongruok mage mabende osekele North Nyakach Ward to dhi nyiswa ka bende oikore mar kendo dhi e debe telo mar ariyo kata kodhi kao kacha siasa no mkara kodhi go siasa no mamalo koro mga juang ponone nigi penjo mora mora kata mana medo nyalo orno otegi machuoke Chuny Onagi TV Facebook page Chuny Onagi TV TikTok kachel kod bende wiki kwil mar subscribe YouTube channel mar Chuny Onagi TV mata chino ni enan Steve James aka Nyakwa Nyaronyo 1 tarika chiko do mara birio egana record pro koda uchiel wachako chino ni yuno machalo koda kamandi mheshimiwa ichiunade Chium ber Steve agone nyasaye erokamano.
Mokwongo mor kabisa kuom yudo thuolo mari makende kata obedo ni dich kamano mondo mi ichopi go mbaka kaachiel kod jokanyanam. Ma ka wachako ada mondo mi imose joneno machung' nagi TV mae kamera mari. Ne joneno mago mag Chuny Onagi TV kawo thuolo mar moso gokinyi ma kawuono kendo agoyo erokamano ne Nyasaye ma jok mawinja ok winja nikech teko to winjowa nikech ng'wono mar Ruoth Nyasaye mosetimo kamano. Kora moso kendo amor kodu kabisa. Erokamano, kapok wadhi nyime wachako ga chenro ni kod ngero nikech ma en Duond Onagi, adundo jaluo, to ngeche gi bende gin yore achiel mar gero dhowa mar bende yango ne janeno ni kara mheshimiwa en jaluo dier. Ngero ma kawuono joluo nogo ngero ni apuoyo nendo to neno. Apuoyo nendo to neno. Kamano. Ma inyalo lero ne janeno. Steve, mani luongo ni ogila nyakarondo. Actually, iwache ga ni wang' achiel to nindo nikech ok onen tegi wengege ariyo. Uneno achiel neno to achiel to nindo. Koro ogila nyakarondo notigo kamano mondo mi inyalo neno ng'ato ni ng'ato ojwang'ore gi dholuo mapiny to chutho ok ojwang'ore kaka ipareno. Koro kik inega ng'ato kaka ineneno. Nyaka ing'e maler ni to ng'ani kata kidwa wuoyo kuome to en gang'o. Ing'e ni samoro nyalo neno ka ng'ato orwako kata long moro mabete koyiech matin to fuku ma ntiere long no nigi pesa dabal manyalo ng'iewo kata longe mang'eny. Koro mano gima joluo ne temo puonjowa godo ni kik inene ng'ato kaka inene kata kik icha ng'ato kok ing'eyo ler mar ng'ano yo mayot. Mane wach mar ogila nyakarondo, wang' achiel to neno, wang' achiel to nindo. Kamano. Erokamano mheshimiwa, kwachako ne samoro jogo mabende pod kia mheshimiwa Tom Nyaoke mopogore gi siasa. Mheshimiwa Tom Nyaoke en ng'a kar otimo? Mheshimiwa Tom Nyaoke en in fact nyinga mong'ere maber en Reverend Tom Nyaoke. Sani kendo koro an iluongo ni Reverend Dr. Tom Nyaoke. An awuok Nyakach, ward miluongo ni North Nyakach ward kama onyuola, kendo my primary school asomo kacha matieko, and then high school koro achaka dhi Western, then mbalariany be koro achaka dhi East African University, nachaka dhi nyaka Oslo, Norway, ka dhi somo weche mo otudore kod korka refugee operations. Kanye kama bende kana Norway, mane kama chako godo tich. Anyiso ji ni bet na chako tich chon matin. Koro seche moko be jok modi anya jisu ni bwana ok achako tich sani, na chako tich chon. Kendo Nyasaye osebedo jakora ni pok ago lam nyaka ne nyuola. Pok ago lam. Lam magoyo en mana madwaro ombulu ni. To be naneno ka Nyasaye bende ochako loyo na lweny kanyo maber. Omiyo ang'e ni pod bede tipo Nyasaye ber osekonya yore mang'eny. Kamano. Erokamano, luongo ni Dr. Reverend Honorable Tom Nyaoke. Gie sama bende wawueni, inyalo wacho ni okang' mane mabende samoro isegoyo gi jo North Nyakach? Steve, kana gimane ing'e ni atemo reflect kata kaka nachako donje siasa. An weche mag leme manahero kabisa, and then gikonyo ji kaluwore gi kaka ne wan e dalawa. An nawuok e dala ma baba na ne pastor, but ok pastor michulo msara ka. Gin pastor matiyo ne Nyasaye. Koro nachako temo konyo ji chon. Naneno ruma gi jok ma kana asechako tich ka koro nachako yudo pesa na moro, naneno ruma gi jok mane nigi problems. Koro nachako kata kor gweng'wa kacha ka nitiere ng'at moriemb school fees to kobiro dala tamia dala cha na ok ang'e ni miyo ng'ato matin. Koriembi ni 30,000 ema miyi. Koriembi ni 50,000 ema miyi. Ka ng'ato biro ni tuo ni dwa dhi osiptal, tawacha ni tere uro osiptal, abiro mondo mi abila be ochulo. Mane gima natimoga. Koro nitiere kijende moko manobiro ira, mwinsa ni jatelo.
gik waseneno kitemo konyo e kor gweng' ka wadwa ni bednwa jatelo, wadwa ni oyieri. Anyiso ni bwana an siasa ok adwar. Koro nitiere time mana biro leave dala to gi trick ani nitiere liel moro ni nitiere dala. Koro girawona mondo wadhi. Kare gin gidhi tiyo koda yor siasa cha. Maka donjo ni to gi kaba kama wacho ni gichal joma kowa mamiya security. An pod ka ng'eyo what is happening. To ka dhi abet piny to ka wang'o luong ji mondo ji owuo ni jo siasa owuo an ok adwa chung'. Achiel kuom joma ne kowa gi mochung'. Wach ni an ka chopo ka an gi yote ma jatelo mabe wan go ka. Mabe dwaro laro kom 2017 kaka MCA. And I was surprised. Ngani wacha ng'oni. So kano chakore kamano, then the next day ji ochako contacta ni jatelo wadwari malich jatelo an gi liel jatelo kian gang'o. Koro still ne pod I enjoy just konyo ji kamano. I enjoyed konyo ji, and in fact konyo ji was part of my gima naero sana. Koro kaka namedo timo, koro every weekend gioro na message liel ni kama orunwa gimoro wadwa konygo. Mane kaka koro nachak. Then towards koro 2 years to election ma 2017 gini koro beda full. Koro imbi donje. Koro adonje, koro awacho ni koro aneno jo wete wa mwadhi go kachi ka bende ka aneno ka bede weight gine bet ne piny matin. Awacho to gini donge kara nyalo kelo weight ka jogi man ka. Kara nyalo keto weight ni ma sapas gi. Koro kaka ng'ama Nyasaye nogwedho chon, I had access to geche antiere godo, adhi ang'iewo PA system. Awacho ni koro tiyo gi PA system mag jogi koro onge tiende, let us use ours. Kendo aneno ka ji ne laro microphones. Koro I decided to buy mine. Koro en kidhi ele tidhi gi mari. Kadhi tadhi gi mara, wating' kwa wuok to wawuok. Kata ka stimo lal, ana wuok gi mara kowuok to wating'o mara wadhiga. Mane gima koro nachako timo. And then 2017 no, chung. And by the way, Steve, 2017 natiyo a lot of money because I did not know, but I was also enjoying giving that money. Yes, abiro gi pesa every Friday, wamioji, and we were feeling happy. Magimana pesa ni mawuok mfu. Pesa na just from my place of work, just my salary and what I had. Koro enjoy gino seriously. At one time I remember when I met Professor Peter Nyang in one of the funerals madala kocha. To no penjo nito kijana ni dwara ngo. Seche ga biro 2017 ga biro gi Prado chigni auchiel. Prado auchiel. Gi securities motima kama dar, gi radio calls, ma dhano rwako uniform malich. Ingo nyaka gavana. Gavana nyongo wacho ngani dwara ngo. But still na dong. The ginene mara elections are very tricky. Kura kaka napari ni anena go kura cha. Kura nogo mabe achaka dong. Adonge debe kwa sikungi donge nomination. Adonge debe. No, adonge nomination. Adonge nomination. Koro noko adonge nomination kanyo. Ma joga no yuak kabisa. Nyako tiyo ki pesa mang'eny to koro chako dong. Apinyo uyuaga ngoya jodala. Yero pod tiro 2022. And I've seen, kora seneno kaka gine nodhi. Koro next time I improve. I want to assure you 2022. Koro kadhi dong. Wadhi the assessor mogini. Koro anto in fact the last day majio yuake na temo oyo ji ma gonyo ji dala na bwana miyo gi ngama nigi problem poda nyalo konyo konyo poka ruma enya na nyiso gin poka ruma enya and kendo gima ji nogoya go seriously mano mako chunya ne no yudo ka go dala gi mabati. Koro my opponents bisiku ni Nyaoke wuonduka odake pong to the dok Nairobi kumogede kiango kugone kura to the, and people bought that dake pong no nenod mabati. Koro I told my family ni kare koro kama one of the abuses mwayudo no dake od mabati koro kaka sedong ni podan gi change moro matin wanyalo chako gero godo dala koro the next day anachako all materials after the elections. Mondo mi 2022 yurka kuro okane pong. Kuro yudo ka dak maber matin. Nyasaye notelo na ma gero oda reasonably. But kuro kwa chako design kendo mana mar campaign. Kuro nwase understand the terrains and what have you. To gilamo Nyasaye. Ma kendo Nyasaye notimo na maber ma donjo. And kata kana donjo naseneno challenges mane wantiere godo kaka North Nyakach. Kendo magi gik matemo mondo address.
Steve, ng'ato nyalo manyo mondo yiere in two ways. Inyalo jomoko to biro ni en tich. But I want to assure them gino ok en tich. In fact, I sympathize gi joma poko establish ni mapoko gedo kata poko kendo kata nyithinde gi poko tieko school. Ni ka idwa bedo MCA to pod iyudo ka ng'ano nigi ja grade 1, ja grade 2, ja grade 3. Chances are very high ni nyithindo go bidhi kata high school. Kech once ni sebedo public figure ni oseyieri mwandu gi duto tekoro mar jopiny. In fact, kata ka japiny yudi kichieme hotel, belief en ni mano pesa ma onego bed ni gin magi konyi mondo idhi timang'o, idhi cham. Koro onego ichulnegi. Koro rights go nitie, and ok inyal tame japiny. Ing'e ni japiny ok dwa ni explain ne ni onge pesa. Mano gimoko nigi explain. Afadhali many another way of explaining. Kata ko biro dwaro pesa moro ni adwaro siling 1,300 kuomi. Onge tiende chandri gi japiny ni kwere ni onge pesa no. Nikech mano gima pod jothuru ok nyal understand. Jothuru understand ni election biro kod pesa. Kose yieri to you have in gi access mar pesa kaka dwarore. But to mane siasa. Ambe mane kaka neno ka en siasa. Onge gima opogore gi gino. Erokamano ma kinyalo nyiso janeno kata mana jara machung' na gitivi kachiel kod North Nyakach mane gore wuok e kao komno 2022. Lek mari kata gino mabende ni gombo timo na gin mana agenda magi. Kana kao telo 2022, one gime challenges manane temo neno ni in fact North Nyakach is second largest ward in Kenya actually. Ma in other counties onego bed wards ariyo. Kata ma Kisumu county onego bed wards ariyo. Nikech oduong'. North Nyakach kama ntiere gi locations aboro. Actually gin abiriyo. But kakoro waketo katito municipality asa nikech gimbe gin demands giupo kaka jok modak e town. Koro miwa classify gi ni an gi ka prepare my budget prepare ni an gi locations aboro. Locations aboro ng'eny. Wards moko nigi 3, wards moko nigi 2, wards moko nigi 5 ka ng'eny. But standard en gimoro 4, 3 kanyo. Unfortunately enough, the revenue share, more share kata ma development mar wards to biro marom. Ka en 20 million to en 20 million nyaka maduong' no. Nyaka matin mar ariyo cha yudo mana the same. Koro yudo ka nitiere a lot of challenges. Koro naneno ka challenge man wan go maduong' ahinya North Nyakach en ndara. Kich oduong' to ndechni bende tin. To gima ok anyal understand nikech each election cycle nigi challenges mare. Gima nomiyo predecessor mara ne okotimo roads. Ok anyal understand. But for me now I can understand ni gima omiyo 1, 2, 3 ok nyal timore en kama. Koro asebedo ka concentrate on roads so much. Ma this financial year makoro nwa tieko ni I invest in roads. Ma kata kikalo malo kucho one of these fine days ki fly to Nairobi, actually the better part of it be the kalo mane North Nyakach kilu king'iyo piny tidhi neno ka nitiere quite a road networks moyaw mang'eny. Sani nywase yaw gi. In fact, adwa nyisi ni waseyaw 24 roads. Ma bende chakre nyoro no asechako assemble machines ma chakre kawuono bang' jumbe adeko en ne wa arrange kaka wachako Maraming today. As I come, Maraming already ochakore on those roads mwase open. Nadwa na tikra by this first term, atikra gi weche mag roads. Second term, I've already started planning. Nikichangana doc second term. Kora sechako plan wach mar pi to gi access mar stima. Man plan ma sechako, and I hope ni ibru penja kadwa doc second term or not, which I'm already planning for that. Mangeni doc second term. My program and the 2 terms. And then awegi kan. Magino mesetimo North Nyakach mana yore kende. Yore asetimo of course bursary dimbele each and every year. No one hiccup more last year, but man was general for the whole county. But as a simply nwachako bedo page mwa rectify mwa return kendo which mag bursary is going on now.
nitiere weche mag pi. In fact, kana achako, before the allocation of funds, after the election, karibu the first year no, donga ma budget no kuloso. Udonje budget mane jomoko noloso. Koro before the disbursements of that, koro ne achako gi wuot gima nanyalo ringo godo mokwongo. Wach mar pi. Na setimo assessment ma yudo ni wan ga lot of boreholes mano kunywa chon kata gi NGOs mamoko mane temo konyo e yore mag pi. And most of them no sechung. Koro na chako kod reinstatement mag boreholes gi. I am happy to report ni the 70 boreholes manentie within North Nyakach no bedo reinstated ma pi wuok kume kata ndalo oro manade to pi giyudo jowayudo kama gitiyo godo pi. Mano na ayudo mana gi my connection gi NGO moro mano yie konya support. Koro an achulo mana labor kende to gikelo na equipments to reinstate those gino na godo. Mano no Koro budget mar county. Ok mar county. Koro chulo tachulo mana misacha matin cha mapogo matin katero moke liel moka achulo labor mag pi so long as jothurwa otimango okonyore wach mar pi. Mupogore gi pi kaachiel kod nderni, midhiero mane ma samoro bende jo North Nyakach samoro eno kanego? Nitiere midhiero moro mamakowaga, particularly jok modak yudho nam kaka wasare, part of Gemrai ndalo floods, en ndalo ma kendo miyowa tich matek nikech koro chuno ni ka backflow mar aora cha koth obiro mang'eny to kendo backflow cha chak riembo jogewa dok watero gi kuonde ma ginyalo jote matin an seche ma gidar ni nyaka koro wang'igi kaka gidhi nindo kuonde mwatero gi, nyaka wang'i kaka ginyalo chiemo kuonde mwatero gi. En a bit of a challenge, and then the resources ma nyalo konyo mago bende bedo limited. Ting'eni ka gima kamano setimore, the first contact person magi report en MCA. Apparently wambe gima nitiere ofuku wa mwanyalo konyo godo gima kamano onge. Koro chuni ni dok ofuku ni ka ofuku ni ber inyalo konyo godo matin minyalo konyo godo. County government bende allocation magin godo matin, ginyalo temo konyo matin, although it is not much, but ginyalo temo konyo matin. But I appreciate ni an North Nyakach bet kata national government osebedo ka support matin samoro ka flood wuok through my osiepna Dr. Reo Molo nyalo organize ka kwae to nitiere sto nyalo koda gi mchele moko matin, nyalo koda ganda moko matin mondo mi atim nade akony godo jowago. Koro samoro kwayo mana well wishers, the Kenya Red Cross Society seche moko gibiro gikonyo county mana matin kamano. E budget mar 20 million be isendo semoro matin kata ne youth empowerment nikech rowere gi ma chalo ne ng'eny sana to yudo ka bende gikoso gino ma ginyalo timo? Youth empowerment, in fact, kaka koro mar 2026 kata mar morumo mar 2025-2026 na atemo piloting gi yudo some pumps, solar pumps mondo nachak miyo jok mapuro, and oken wadwaro ni jok mapuro in a group, ok ng'at mapuro kende ng'at achiel. Koro nwatemo ma this financial year na miyo some 3 groups mano miyo those solarized water pumps mondo kony gi kuonde magidhie. Sani ne achaka keto budget moro matin mar kedo water pumps kech demand mar yudhewa kuonde magipure tie aora. In fact, ase chako nyisogi ni jok mar interested should show that interest mabai. Now akwong wadhi nyaka puothi mwalim puodhono gima otimo, and then wadhi consider a supply of those water pump mondo konygi. Yes. Wechugo mag somo mbono kaachiel koda ECD gi to chalo nade? ECDs ECDs dhi mbele, but because of constraints, okinyala allocate, for example, one financial year, it may not be feasible to do more than 2 ECDs in a year. And kichidhi udoka sometimes this 20 million michiwo ni samoro ketimo kata nderni ariyo. Ndara kidwa timo should not be less than 5 million. In fact, keto ndara kimiyo ndara less than 5 million, tidhi udoka kata contractor makao ndara nonge. Ikete kanyo, maybe keto 3 million
contractors madwa tenda onge mochako nindi, and once no senindo there's nothing you will do. So we are a bit careful on what can be done. And again, ka location ni duong kaka Maracha, you have 8 locations, idwa pogo gi 20 billion, tigini location ka location gidwaro margi. Koro watemo we ni ere kaka location ka location nyalo yude gimoro magidwaro, kata ka ndare magidwaro, kata ka maybe pie machando gi ahinya, kata ka ECD no machando gi ahinya. And sometimes jopiny be are very funny. Sometimes in a public participation yudo ka jomoko dwaro ECD, taparo jomoko be feel ni gin ECD no gionge nyithindo madhi ECD, kata samoro gin nyithindegi somo e school moro machielo mabe ok dwaro ECD no. Yudo ka koro mano nitiere, koro it is just a matter of balancing mondo mi wang'e ni to ere kaka wanyalo konyo in such kind of a scenario. Koro imbe nyaka koro iti gi wisdom mar ni ka taneno ka mae gima gidwaro, and then this is what we should have. Mheshimiwa, nitie gino ma jo moko wacho kata ma japiny ni sama bende ilaro telo itiyo gi pesa mang'eny kabisa, mana ka nitiyo gi pesa mang'eny 2017. Oganda moko nyalo wacho ni koro mheshimiwa dwoko pesa ne. Sewinjo wachela. Ni mheshimiwa notiyo gi pesa mang'eny kabisa, koro mheshimiwa dwoko pesa ne. E gima temo wacho ni seche ma jopiny yiero, anawinjo osiepna moro nowacho, I think en MCA moro ma Homa Bay, ni yiero to wenu, but temeuru yiero ng'ama nigi lwete. Ng'ama nigi lwete in the sense, a county government ok ena kama ni pesa okete agulu moro ma gimoro moro midwa dhi time ward tidhi golo kacha dhi timo. Nitiere moko ma be koro dhano keti ka gi ka mondo itime, to in the real sense kata mana county government ok nyal time. Now, nitiere mano miya wacho ni and even my children osenyisa ni daddy ka nitiere choice moro mane timo moduoki piny en bedo MCA. Nikech once I became the MCA, nitiere gik mana timo ne my family ma now I cannot do for them, because sani kura tiyo ne jopiny. Steve, sani kioro na siling 1,000 Simba, I'm sure ni anyalo, out of that siling 1,000, anyalo ng'iewo soda mar siling 50, then mudong kin monitor, to biro yudo ni ng'ato aoro ne 500, ng'ato aoro ne 1,000, mago jok momoko te, ng'ato ng'iewo the chemist, nyathi tuo, to onge yath, ng'ato kio dhi hospital miye discharge, kako dok dala onge, mano ibudo ka siling 1,000 ma Nyasaye mani gwedha gono kaka ng'at Nyasaye kaka koro ibiro gwedha ka wuoka. 1,000 no abutiyo kata gi siling 200 shillings modong marji. To kinya tuone gi nikech adier ng'ato ka ng'ato penji bi nene adier ng'ani to wakony matin. Kata ko dwaro 1,000 wadhi waor ni 500 omakni kamoro. Koro iyudo ka gima giparo ni duoko pesa ni no. In fact, salary mara kata mamiyo jopiny is not okrom kata salary mara, by the way. Salary mara nyalo konyo jopiny only for 2 days, maybe 1 day or 2 days. Salary mara rumo completely. And then the second day nyaka 30th, ayudo mana my resources elsewhere manyalo konyo godo jopiny. Mano miyo kata in MCA manye tich moro iti. Manye gimoro minyalo at least manyalo kelo ni income matin. Mano miyo ayuago jok ma dwaro MCA, they are just there at home, pokotiyo anywhere, koko dwadro dhi chako tich, odwa dhi chako chamo msara mar 40,000 per month. Liel kende is about 80,000. Budget mar liel kende is about 80 to 100,000 per month. To MCA ni to chamo 40. Gimo biro miyo lale gweng nikech adier okonyal. Okonyal. Ma bende my predecessors kata amba neno gi. Aneno ne gi orumo message moka. I feel like kata samoro support gi kata gimoro matin. Nikech onge kata kaka ikonyri. To japiny to dwaro kuomi. To amagi penjario kan ang'o momiyo ka pesa onge to tich teke to ganda lare mang'eny. Kae penjo no bende do ka jomoko kata kuom MCAs moko ido ka bende samoro ngima redre ne gima koro moko ok dog dala. Moko buwa winjo kuom ni depression mako gik machalo kamano. Ore kaka gimi wacho ni jilare mang'eny. Seche moko but an jok mochung' koda wuoyo giga anyiso gi adier. Seche moko I feel like mondo sensitize gi mondo kata ko bire gino to biro ko ng'e ni bwana gini ok en kaka pare ni.
Chieng' moro Steve ng'ato nogona simu ko ogochona ni mondo akonye gi 5,000 moro moko kamoro. To nanyise ni bwana, number one, adwa na wuoyo kodi matin, ng'ad simu mondo agochone ba. Anyise ni kapok achako wuoyo kodi, siling 5,000 mikwaya ni tadhi miyi. Kik ipar ni penjo madhi penji gi apenji mondo kik amiyi pesano. Adhi oro ni siling 5,000 ni after this discussion. Ta penji sincerely ni adwa ni nyisa ni oko kanyo jopiny paro ni MCA chamo msara mar pesa di. To nyisa jatelo kadwa wuondi kwano mwasegoyo MCA onego bed ni yudo siling 600,000 kanyo endo katin. Allowances gi msara gi edwe ka dwe siling 600,000. Anyisi ni adwa oro ni screenshot mara mar payslip for this month mana view once. Aoro ne view once. Kiko share. And kiko share. And I'm proud ni anachiel kum joma an a lot of money in the assembly. And you know how much? 42,000 shillings. Madhi godo dal. Aoro ne. Onyisa ni bwana mheshimiwa kati wuonda. Anyisi ni bas koro mane e kaka en. Kata koro wuondi kata wachi ni adier mane kaka en. Aero wachi the truth. Kech msara en msacha. Kata thin, it is mine. But ji kata jok machungo kikipar ni ging'eyo ni at the end of the day obro dog dala gi kata gi 30,000 per month. Ging'eyo ni gisego kwan magiyudo na allowance kiango 600,000. Yeah, nikech loan cha. Loan cha, in fact, if possible, loan cha bonego goal. Nikech mache gima koro miyo you cannot do anything. Nikech loan cha kumigo kawuono ochako bedo computed the next day. Ichako chule. To gi make sure ni chule before the next election. Ongadi morumo. Urumo te, and they don't care. Kati dongi siling 7 edwe ka dwe to mane midongo. Mane ma jopiny dwa chamo, mane ma jopiny ondikine, mane midwa dhi gode liel, mane midwa golo go ji hospital, mane midwa chulo ji nyaka SHA. Siling 7 modongo. To mheshimiwa ukine kama koro okber kodi ng'ato nyalo wacho ni to karango midware. Koro gimomiyo kwa jomoko ruba nikech an koro atime, an kama koro asechopeni. Now I'm 54 years old. Gima kora manyo malicha ahinya e piny apart from konyo ji koro onge. Kaka tiyo ne jopiny. In fact, my pride en amor ka jo gweng'wa wacho ni ndirni nyocha onge ka Nyaoke okelonwa ndirni. Boholes wa nyocha tho Nyaoke olosonwa. ECD nyocha onge e school makama Nyaoke okelonwa gino. Hospital makama nyocha magi gik mang'iyamo. Otherwise, oken menyo moro malicha ena. And my last bonds, I didn't care for. Jok makora konyo gi nyithindo ma maybe nitie chiemo kama nyalo konyo, abuto ma konyo from my own resources. Anyalo konyo kama. To ok ni nia kane en manyo pesa. Gini dituro na asewecho. Kaka Reverend kanisi manoth Nyakach isekonyo mang'eny kabisa. Kendo kanisa ni makuru lweto chup kal moko chup. And again, program makidan go sa mudimbe. And building the status of our churches. Martin Mantiri from share. Martin Mantiri from share. Kagi kaya ko sa nuan di teacher man is mangen Joseph Julia dangen di pedi di parabo. Again so Martin ngaro story ba miyo Martin mana kake dag gi jopiny. To mana gima benda I'm intending to do for the next 1 month. Yes. Ero kamanda ni make mana gi kanyo wadhi break modpi matin kang waduo to wadhi go kacha bende siasa manyaka jono ka bende Uganda ma thotho kacha Nyakach kanyo tingo ruedhi. Madwaro kombe mopogore ka to wadhi nyiso ni to in kineno county 1 yodhi nade uno jogo mabende ni county assembly bende tich tire maber. Be jopiny yudo dongruok e yono mowinjore. Make mana kanyo kramga juang wadugo bang sapchwok. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo.
mbaka kod deye mbaka mar ojende, rowere kod nyithindo. wanono weche mag Siasa, dongruok Kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Looking that speaks and strength. Come to Kolweny Farm where quality ability and soft and stylish tables to modern cabinets. We've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watwak. kaka joot achiel, En mbaka. mar jodongo Mbaka. kod deye Mbaka. mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok Kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watwak. kaka joot achiel, En mbaka. mar jodongo Mbaka. kod deye Mbaka. mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok Kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakoro mga juang kamoro mara mitaya kwa thulma kende moru wa kietel no mara rio tel no mogi kabapo duan kande kachel kod mweshimiwa mano man North Nyakach Ward mweshimiwa Tom Nyauke nyakoro mga juang kwenye soni to chalo nade kwa dhia ngweji no mara MP Nyakach chalo nade uchuguma campaign Nyakach dhi maber wan gi jok ma mosiwuok oko madwaro komno kendo anyalo wacho ni up to now onge ng'ama jok e kindgi kacha gin te gin serious
But gima anyalo wacho ni wan kaka jo Nyakach, ber achiel mar yiero MP, iyiero mana ja Nyakach. Jo Nyakach go ema biro yiero MP. Kendo kaka neno, in fact, jok mochungo te gin osiepega. Ma wanyalo compare notes one way or the other. Kendo gin joma bende depend kata mana support mare. Ka nitiere gimoro madwaro ne jo ward, to it is possible na nyalo approach any of them. Ngama nyalo tama, manyalo wacho Nyaoke ok ng'ata onge, nikech joga bende jogegi. Jogegi bende e jogega. To gin jok ma serious. Mane e mor mantiere godo. Ni ka ng'iyo gi te, to onge ng'ama jok, giduto te gin serious. Gin serious. Mano ne ng'ama nyalo bedo manyalo temo matin. Giduto te pod ginyalo temo, nikech ka ng'iyo gi te, ng'eni kacha kwa ng'iyo gi te, gin joma all capable. Gin joma dhi school, kendo gin joma nigi dhano. Nitiere jok ma ng'ato kaka opande, this is the first time mukongo chung, osechung sometimes. And Kuja bende has been in politics for long. Okonya wacho ni koko donjo sani, embe koko and equally and give very good following. Mheshimiwa Mburo bende nitiere kacha. Trevor Umbija nitiere kacha. Jogi te gin jok mwahero. Kendo ang'eyo ni kasa ochup mana kaka mumowacho ni ka ji ariyo kata ji adek larore, to Mbulu ema thegogi. I'm sure no Mbulu dhi thegogi maber mwayud the best person. Nyiso ne wan kacha bende rally manotimore Urudi kacha. Kama bende waneno kane rakruok ne chalo bada chilari adek, jogo manen ka opande, jogo manen ka Kuja. Embe nin kacha chanyalo nyiso ni to ang'o manotimore Urudi. In a political contest, oken dhie kanisa. Aning'e ni kora understand nikech seche ma dhie kanisa opogore gi seche mwadhie rally. But kanga in ng'ama nigi experienced, nigi experience to mane siasa, nikech onge siasa mo maji dhie ikuodhe nyawad ni wadwa ni mobilize ji marom kama, mobilize ji marom kama. Ng'ato ka ng'ato temo mondo mobilize joge. To mano bende kaka siasa en. Kane ok gibedo mobilize. In fact, no mi opportunity mondo wa mobilize. Mano wawuoyo gi jo Nyakach, mano ubiro kar rombgi. In fact, ok apar ka nitiere any sub county manyalo mobilize kaka onwa mobilize kaka jo Nyakach. And Kuja, kaki mention Kuja, no mobilize quite a lot of following. The same thing, Opande also mobilized quite a lot of following, and not even mobilizing. They had also invested in that particular meeting. One kata nuagolo mobilize mothecho thech, but it was also good. Ni all of us Nyaka MCA work South Lumumba Wade, ma West, Ojemo Southwest, Gadolima, no mobilize. My neighbor Vincent Obuya, no mobilize kaka MCS bedete ma wards wabo. Mheshimiwa Duma also participated heavily, although ne onge that material day, but 1 week before that meeting nwarumo kode mwashare kaka nwadwa mondo wa plan for that. Gima nwadwa mondo be successful, and it was admitted kata mana by party chair ni nwatimo mobilization maber, which was good for us. Maybe ne supporters magi ma ging'eni Mheshimiwa Nyaoke to tam. Urudi kachen ground mari nikech nono sama nidhi wuocha to nona ka oganda moko ne tami mondo kik iwuo. Mano question maber. An kendo gima konya ni gima opponent natimo ok chunaga ahinya. And Steve, kate liel ma asetimo gino kata not once, twice. Kate liel ma there is a feeling ni kiko nega wuo. Tanyiso gini ko kudwa na uwe liel, to nyisa to I will not even, and in fact okadwaga uwe liel by the way. To microphone ema duoko tadoga bet piny. Kicha gima dhi tima dhi ywak. Okadhi chako lando ni ji kia ni atimang'o, kar liel en kar liel. Koro kata mana rally cha,
rally cha ne en mar Nyakach as a whole. Nok en rally mar North Nyakach. Ne en mar Nyakach. Ok anyal tamo ji goyo koko kacha. Ni ng'ato kiko gona koko ni kata ni mondo nadhi akel ji mang'eny mondo wach ni wuo an mano gima katimga. Kendo an oka abed pressed ni gima kamano timore. Maipa nino nentiere chenro nino joka no kel mondo goni koko. I was told ni nitiere ng'ama ne kane gibedo mobilized nitiere ng'ama be nonyiso ni bwana ka wang' Nyaoke ochung' ni dwa wuoyo to gone koko. I was already informed. Bwana ng'ama nitiere e kom nitiere intelligence mwayudo ok watho wuotha nono. Mano mabe no mi ng'ikni moro kose. Mano kendo ok buoga mati. In fact kidwan mobilize na to like that to kata ka finance ma chani to I can ki wuoyo koda maber I can even give you to go and do it more. Mano gimok chandaga. Ok chanda kata matin. Go koko ni kata no adhi rally ni go koko ni kikiwuo. Mano gimok chandaga. Erokamano kwa biro Kisumu County nyiso ni to tudruok mane mantiere koda County Assembly gi Executive bende utiyo maber kose nitiere achiel ariyo adek ma samoro mono uchono chenro magu. Adwa wacho ni adier makende en ni kwa temo ng'iyo seche moko acheko YouTube mar the second assembly sani koro wan e third assembly. Ka ng'iyo kata mana second assembly YouTube iyudo ka ji ne ting'o kombe malich ma dhano bare gi chupni but I thank God ni third assembly and I still pray ni kata ondamo modong' no matin ni kik wachope that level ma ji nyalo bare gi kombe e ginene. Wasebedo gi disagreement sometimes kaka members kata gi leadership, house leadership, but waneno kaka wakwe. An achiel kuom joma ne obedo oko mar committees I think for over 2 years, but nok I take offense to the leadership. They were all my friends, including those who participated in removing us from the committees. Mwabedo oko my friend. Ma by the time mani duogo committees gi koro yudo ni kare ne nitiere kata mana gima allowance moko ng'ato nyalo yudo matin, but no komiyo wachwanyore. Ka motion obiro in the floor of the house, we handle the motion with a lot of decorum. Wagolo our sides of the story kaka onego bedi wa debate very well. Koro third assembly adwa appreciate ni wasetemo and kendo pod walamo Nyasaye in the remaining period of time watieke maonge koko moro mowuok. Kamano. Letwa chenro mar hado committee mabende undwa county assembly nuchugo ne. Nwachugo ad hoc committee nikech waseneno ni on source revenue mar Kisumu County ok osebedo maber. And aparo ni magima bende wasekelo nyaka attention of the governor. Kendo kata ka wan ni assembly to wacho ni bwana the legacy mo wanyalo weyo kaka jo third assembly en ni wa improve on source revenue mar county marwa. Koro nwadhi through mwatemo ng'iyo, watemo kolwa ng'iyo audit reports mosekalo gi masani to revenue collection okosebedo maber e Kisumu County. Koro mano miyo wadhi wabet piny kende assembly mwachni hapana. Wayiera ne committee moro ma special. Mwa yiero nyaka leadership mar that committee to investigate mondo gi dig into details ni gini ere kaka timore, ere kaka wanyalo improve mondo bi wang'e ni on source revenue odhi mbele. And adwa nyisi ni even the time this ad hoc committee was going on, already the revenue collection was already going up. Since marketing investigation, the revenue was already going up, which means something which was wrong. And wadwa go negiro kamano nikech negitimo maber magimiyo recommendations. My recommendations are in the process mondo chop ne governor to take appropriate actions. Erokamano maduong' ahinya nyakora mgajwang' medket mane chuno nagi TV adundo jaluo ka watieko to penjo na mana ni to king'iyo chama no mar ODM. Uteku mare chalo nade bende oganda nigi geno kod chama mar kod duond burano mar ODM kaka Nyanza mangima. Steve, and we are headed a right direction. Gi party wa mar ODM.
nyocha nitiere diere moro kacha ma kata ogute mag ODM ne neno koro nosebedo matek. But of late, kendo adwa goyo erokamano ne party leader to gi party chair marwa Honorable Gladys Wanga kuom maino magisetemo kete diere ka mondo mi wa revitalize party. Ng'eni baba owewa e koyo moro ma ji otemo mana ni dok piny ma chunji uomo ni wuok, but wachak energy ma jotendwa gino oketo ochako duogo chuny moro mar dhi mbele e wachwa mar party. Kata sama wawuoye ni wadhi maber kendo mane umiyo sani kata koluong kata any meeting tiyudo ka ji biro all over all walks of life, ji chako bedo gi hera nyaka nye baba dhi, koro ji chako gen kendo teko kod hera ma dhi mbele kod chama mar ODM. Mosenindo Raila Amolo Odinga ni kedo ne wechego mag demokrasia mondo miyo japiny obed kachiel kod thuolo mar wacho kata yango gino modwaro. Nitiere gino ma party leader Oburu Oginga nowacho mabende koro sani gino oganda moko kawo gi reactions mopogore opogore. Kano wacho ni otise ni kero nongo bed ni kelo gimiluongo ni benevolence dictatorship. Yani oride matin ni freedom nodwa bedo mang'eny ahinya. Inyalo wacho yango kanyo? Aparo ni mano ne biro nikech achiel kuom gap ma nyocha baba owewa godo. Kata mana e dala kane wuonwa onindo nitiere gaps ma bende ne pok realize ni nyalo bet, but kane osenindo kaka adwe maduong' koro nachako neno kendo kaka wanyalo reassemble gaps go. Koro seche during that time ji nyalo wacho anything niyo ka ng'ane koro digore piny, ng'ane mane uchung' koro osedhi, koro jok modong' ok dhi winjore, mago ne nyalo timore. Koro gik miwinjo ni ji wachogo ne ji nyalo wacho because of that small gap manotimore no, but mane message is now jotendwa gi are now picking it up. Ibiro nano nango ride ruto nango ride demokrasi ng'eny ahinya owe kamano koso ride. Demokrasi ma pod wadwar mondo bedi. To party leader wacho ni ong'eny ahinya mondo dihe matin. Dio no to kendo koro mano ne ok gine mar baba, but en bende mano opinion. Ng'eni ti opinion moko mar individual, not collective. But gima ne baba nogore ne malich ahinya en opportunity mondo ng'ato nyalo wacho kata rach. In fact mano miyo baba ni nyalo wacho wach moro kata marach bute to ok take offense nikech oneno ni iwacho gima ne nitie chunyi mi tieko. Oganda moko wacho ni siro sirikal ok rach, lakini koro donjo sirikal makata ka sirikal timo gima rach to kowacho wira kendo wacho ni nango mede onenge rid matin. Sirikal umuonyo ODM kata ka gimoro rach mana tutam kata gik moko gidhi maber en mana kama ODM okuog makwer gino ma samoro japiny neno ni rach. But ineno niya, ing'eni sani endi nitiere gik bende madhi maber, but jomoko to dwaro ni mondo wane mana maricho. Kich sirikal to en sirikal, ok onyalo wacho ni sirikal ber 100%. Onyalo bedo gi rach ne moro, onyalo bedo gi ber ne moro. But kwa ng'iyo kata sirkende mwasebedo godo mano odok chien ni, an gima hero makata baba notimo maber. In fact sani ayuak ni de baba weyowa e lwet sirikal makoro ntiere ni, akia ni dikoro wan kanyi. Sani dikoro se ruchwa ma dikoro wake ma dikoro onge kaka wakonyo, but wisdom mare. In fact anawacho ni Nyasaye manowuoyo kode mondo kawa mos mondo wewa kacha. And wewa kanyo no emose miyo pod kata mana wan kaka oganda watemo recollect ourselves mondo mi wabedi supporting government ideals oken donje sirikal. Magi mono chako wacho ni wa support leadership mar His Excellency the President. To muma bendo wacho ni telo Nyasaye emakete ng'ato. We have very little to do. Telo Nyasaye no sekete ma en mobedo president. And baba bende kata kano kao initial stance mare manopogore kode, but later on odugo understand magi bet piny magi winjore ni koro ti mondo wadhi mbele mondo waungi lwedo. That is exactly what we are doing. Ok ni wawuok kata ni ODM ni koro wadonji kata mana sani wacho jo ODM wabeduru motegno wadhi ure election kaka ODM. Be uneno ka UDS dhi kawo kombe moko Nyanza ka?
Is it possible? I can't say it is not possible. It is not possible, but of course, ngano be nyaka ti matek ndi. Kichma is basically an ODM zone. Mondo mi ibeda ni idwa yombo gi UDA, nikech party to en party. To samoro ji nyalo paro ni ng'ama nonego bi kata gi ODM no ere moero se biro gi UDA. To en ng'ama ji jopiny bunge ni ng'ani e ng'ama wasebedo kwa manyo. Nikech ng'eni nitiere dwaro moro mar jopiny. Ni wan ng'ane ni dwa nyalo miye to do konyowa. Koro nitiere moko bende ma Nyasaye nyalo donje. Nikech wana election tek. Inyalo bedo gi pesa turi, but mondo jopiny ogoni kura tamore. Inyalo temo several times to kiyudi. Mabe ka Nyasaye ok odonje, omiyo an ng'ata modonjo tang'e ni gini Nyasaye nyaka bed norie bade. Emomiyo ng'ato donjo. Koro it is possible ni ng'ata nyalo donjo. To gima wacho ni odwa en otachiel ni tano ka walo be osechung' kacha dwaro president, orengo be dwaro kacha president. Ang'o mok timbre go die mondo mwacho ni wakar wadhi go walo kata orengo? Odowalo cha to ok wanyalo wacho ni en machi ok odwa mowuoye. Wan odwa mowuoye en ODM. Koro mar owalo cha, by the way, an akia ni owalo dwara nikech seche ma wiya paro weche mag ker to owalo no kende ma wuok na verify I don't even think about him ni embo dwaro ker, but I think odwaro gimoro mopogore gi ker nikech ok inyal bedo ni dwaro gima bende imbi ng'eni ok inyal yudo, but nitie reason momiyo odware kata ka ok oyude to obro ma gede no walo ok nyal yudo ker bwana. En an 100%, more than 100%. Kata embo ng'eyo, ok ni okia, ong'e ni ok onya yudo. And gima onego bed ni wang'eyo, Steve, en ni Ruto will be the president for the second term. Mano ok ane ka en gima ng'ato nyalo pingo. Omiyo jok madwaro, an aneno kata walo gi ni dwaro 2032. Koro it is good to start now nikech ok onya rito after 2027 koko dwa dhi chakoro dwaro president 2032. Mano miyo wach ni gima dwaro no en moko dwa nyisowa exactly, but ang'e ni jok mawuotho kod machiegni tang'e nogo kwan ma 2032. Jok modong' madwaro presidency gi thoth gi dwaro 2032. Magi minyalo nyiso oganda Luo, chutho to oganda Luo e ng'wejno mar ker 2027. Wach ni kuom gien mane? Awacho ne gini wang' ni Nyasaye dhi timo maber nikech wadhi celebrate the win mar presidency. Osetamowa celebrate nyaka nene. Wasetemo ndi to wan pile kitimo yiero to ng'ato odong'. Kitimo yiero ng'ato odong'. Wang' ni 2027 is the first time wadhi celebrate ni president mwayiero oyombo. Man, His Excellency the President William Ruto. To Kisumu ka governor Marian mane? Ng'ata gima nyalo wacho ni an amanyo kom mar MCA, Member of County Assembly mar North Nyakach. Kendo omako wiyama mane gima dich godo. To governors madwaro gi, gimbe gidwaro mana kaka ambe dadwar. And not all of them they win. Mana ng'ata achiel ma dhi mang'oa ema dhi win. Omiyo sani pod sana mar wuoyo gi jopiny. Atimo delivery, deliver ne jopiny gima ne giora mondo atim negi. Ok adwa na engage myself sani e weche mag governor. Nikech kawe mara ni nachako ting'o kendo mar governor go kaka wuotho godo. To ambe mara ni bende pek nitiere joma lawa nikech nitie joma piem godo bende piny kacha. Mabok wach kata weche governor go. Gin gi dich ni bwana wagolo Nyaoke, wagolo Nyaki. In jodich goli, timbi dich idwa keto ng'ato. Koro anas concentrate mane mara ni. Ka chieng' moro wasichopo. Nitiere level moko wasichopo kata after nomination. Maka se win gi ODM ticket, tang'e ni governor moyombo gi ODM. Koro mando koro waringi gari achiel. Mando koro it is easy. From the first day wachako wuoth kanyakla. Erokamano maduong' ahinya, wago erokamano maduong' ahinya Nyakura Mgajwang' nikech sano ka watwak maber kabisa kod mheshimiwa. Wan bende ka gi ote mopogore wan gi George Kasure wacho ni asedonjo ka an Reading Land Academy Bondo. Lobi Nyakwara jini wacho ni mheshimiwa Nyaoke ng'ama wiye ler kabisa, eno chamo to tam North Nyakach ma automatic. Ato wan gi Janice Kennedy, eno wacho ni nyis Nyaoke nya wacho ni en one tam. Mano Janice kanyo. Kato wan gi ng'aka kendo wan gi Jejebe wacho ni mokete chenro kanyo Nyakura Mgajwang' erokamano maduong' ahinya. Cynthia Emeka bende wacho ni okete chenro kanyo. Kwa kamano taka thuolo maken magoni erokamano maduong' ahinya Nyakura Mgajwang' kuom kete mane chuno nagi TV
adundo jaluo. Wan gi jo mabende ne toka kamera kacha, wan gi nyadendi iluongo ni Jane Okeyo, mano Nyarosinga kachiel kod bende wan gi Morino Aure, Nyasuba Nyakoramga Jwang kod Felix Omondi ma en japicha wakandi kachiel kod Medusa machendo ni iluongo ni Nelson Mandela Okore, mano wuodo funyo Jerusalem dala malere. Kapok watieko to akaw thuolo makende mondo mi ponono ni gi wach ni minyalo nyiso japiny jo North Nyakach, jo Kisumu, jo Kenya. Kachako gi North Nyakach. North Nyakach, jo North Nyakach chunya nitiere kodu. Ang'eyo challenges ma pod wantiere go. Ondamo modong' matin ni udhi neno gik matimo. Tadwaro ni e location ka location kochopo saa mar yiero abiro yudo na nyalo chung' e gimoro amora matimo e location ka location. Adwa temo manyalo timo nikech yiero en higni 5. Ang'o masetimo higni 5 gi kapok awacho wach mar second term. Mar ariyo miu mor ka ng'eyo ni wadok tiyo maber second term kendo asechako keto program ma gik madhi timo second term. National wabeduru mamor wakaw rombulu kaka jopiny. Ng'ata mong'e ni onge gombulu kata gi kipande. Kaw kipande, ikaw mbulu mondo 2027 wang' ni wan a right place. President Ruto second term. In fact, wan ji ariyo madok second term. An gi President Ruto. Kwa se dok second term, to manu tika wach. Eruru kamano. Erokamano jo kama mheshimiwa jo kacha ni kauru kura, kauru mbule Karamga Jwang mane okumba mabende nyalo yiro godo kacha jatendi ma ehero. Ngiro makawuono ne ene apuoyo nindo to neno ni Karamga Jwang kama ne tai chendo ni enan Steve James aka Nyakwar Nyarwenyo wan Orito Masani. Erokamano kuom kete mana e Chuny Onagi TV. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok Makaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.